ing'iyo mielo dongo swag. Hey! Mamit moloyo dongo swag. Hii ni tamu kushinda udongo swag. Hey! Ya pia wanarom goko wa komolo. Hey! Mamit. Onge malo mano. Oloyo. Hallelujah. Amen. Ni mano ngama biro no. Nyanango malo mano. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Omena gini ngada. Adana milinda. Amen. Yes. Okada mi microphone, linda microphone mango korea ni dhako ni. Hallelujah. Kawiyo se biro marai. Hallelujah. Chumale mi.